gidog ane piny matin mondo ging'e ni priorities kata ni en ang'o onego bed ni kaka piny wamiyo focus donge nikech kane oket Rigathi Gachagua e telo to nokete nyaka gi William Ruto. Sani koro wabet piny ka wang'iyo wach Rigathi Gachagua to waweyo wach Ruto. To gigi te nochako gi ng'anyo manobedo gi protests mag Gen Z nikech ne watemo wacho shida mantie. Koro wan kaka joma nodhi e ng'anyo wawacho ni Rigathi Gachagua onge ng'ama nyalo bet piny ni wacho ni otimo maber. Ka nitie gik marach motimo ero odhi mbele lakini ok inyal wacho ni idwa kawo Rigathi Gachagua tiweyo rais ma Ruto bathe. Kikawogi tikawogi gite nikech sirikal achiel ni ema nokelo koko mane nitie manoketo ng'anyo. Koro kaneno ka od bura mamalo dhi piyo piyo kendo kawuono ji nitie kendo quorum nitie onge shida to gikadho gigi to dakwagi akwaya ni joma nie telo ung'e ni wan kaka jopiny mondikou tich nitie priorities nitie tije ma wadwa ni mondo utim ubed kutimo kudhigo pi kudhi mondo ulosnwa kaka jopiny. Wan gi shida e wach mar thieth, wan gi shida e wach mar school, wan gi new funding model ma pod chandowa nitie nobedo suspended wakia kuma dhiye. Wan gi Adani ka wasebedo ka wakwayo nyaka sani ni mondo oketnwa ane e ler ni deal ni en deal machal nade. Wan ji ji okoso tich, ji onge gi tich. Koro wan gi shida mang'eny ma wanyalo kwayo ni jo jo joma nitie mondik e tich e od buche gi kuonde gi mondo ka ginyalo bet piny mondo giti gi speed no bende ka gilosonwa weche moko to mano nyalo bedo gima ber. Kawacho mano e kaka onego bed ni irange. En ng'wech ahinya mochako Robert iwacho ni thuolo ma kamano ka ginya bedo ka gitiyo godo kawuono nitie buche mane onywal kumoro achiel waromo 26 ka gichopo kacha koro ka gin auchiel duto ka koro gidhi bedo e nyim doho ang'e ni ne evidence mathoth ahinya iwacho ni en pick-up adi pick-up ariyo manowuok e od bura mamalo ka National Assembly ka ochomo Senate mano neno ma idhi chiw kotenore kod thicho mar Gachagua diponi oparo ni ang'o kapo ni mano e gima nitiere kar ka nitie loche manotii godo kinde mokalo bura mar Gachagua ni gikete pi machal nade ang'e ni ang' achiel kodi kato bang'e ang' aduok bode e wach mar Gachagua ka wadhi nyime kod twak Apani kipenja noparo nang'o, anya paro na Hotea. Ndalo ma jo Azimio